nyalo buogo kabisa. Unyano anga president oku about political party anymore. President rango Kenya. Kaka Kenya nyalo bedo. Okay, that is what God will ask him. Not his political party. Nyasaye bro na penje na mi opportunity betelo na Kenya. What did you do with my subjects? Ni tima ngone joga. Na tero gi school. Na migi yath no ni hospital. Na keto pinyo bedo maber. Ingenza ni kirango president manyiri pole ngana Kibaki. Kechonga man kodi grijo. He has made even the poor. Butieko University. Omiyo nyaka chokorodhi bobe ndiko police. Ere kama Nyasaye ber kodi grijo. Onge. So, it is up to Werange ango nisijini nyato nyalo bedo osiep Ruto sani, but President Ruto is also being advised otherwise. Who knew no Gachagua ni nyalo dhi? Ipani gik modhi Gachagua gi. Probably even the president is not involved. Ingenji duto to en ka president o link to no. Government oken president. Government nitie ji. Otingo cartels, otingo joma level headed. Mago duto gin authority in government. So depend ni yamo mane makudho at the time he be the victim. So depend president dwaronga. Ka president winjo experts, Kenya will go well. Ka president winjo cartels, Kenya will go bad. So the choice is his. Bende iparo ni twak mar thicho ko Gachagua. Ekin gik mathoth mosebedo ka timore kendo koko mosebedo ka gore mathoth weche mag adani, donje sekta mar teko, donje papa mana lap mar ndeke ma JKIA, ekin gik mamoko ma sirkal osebedo ka timo chenro mopogore opogore. Debed ni nene kaka achiel kuom yorego mago mag golo pach jopiny ewi gigo ma onego bed ni girango kendo keto gi girang ni wach Gachagua ni maduong' ahinya. Bende in gi paro ni mar Gachagua ni nitie weche moko madongo mohewe ma jopiny nyalo wacho ni de waher mar mondo mi warang moloyo thicho ko apisi. Ingeni ukenyal postpone a problem. Kichwalo tuo to pod ubiro chandi achanda. Koro ber kichiedhe. So gimanye rach ni ingeni gini nyobiro through bunge. To weche dani to wane monego initiate kaka jopiny. To mane momiyo jakom bende nyowacho ni idwa notimo date. Mondo ngeni, what are we talking about here? Iwinja. When you come with a plan ni ngatu biro on a private public partnership, it is a good idea. To kanga ni dwa bedo up to 30 years. Onyalo bedo 30 years ka generation ma ntie ni ng'eny josotho. What are the remedies moketne? To number 2, sami keto gini. Kwarange World IMF and kuone mwabore ka World Bank. What are the advantages man goguma over those guys? To kopolo ko halento ko yudo within the 30-year period. Nitie go moro mokwayo wa koso dwa extend koso en koro ken wa mi latitude. To samola ko go ni, what are we gaining in Kenya be nyaka dhi nyime? Iwinja. Those are the things monego wabunge onego argue. But you see, they decided to set Gachagua's issue as an agenda. Probably inyalo nwango ka when he will speak, he should also be able to tell us. Yeno benen too much okedo jigo mang'eny to is telling us gik ma kodwa wacho. Let him also speak. Kech wani mwanyalo dok ne wani mwanyalo tamre. To en bendo keto go hope so high and is not talking. Tangeni mang'eny to bro work. We'll know. Emomiyo sani ngeni akwayo chuny ker ma piny gi chuny Komrela Amolo Odinga to be big. Obed chuny maduong' moloyo gik ma gibiro winjo. Gima duong' ne confidence marwa sakanti nyaka wadhi nyime. To Gachagua be kik ber ng'ama oluor. He is setting a precedent. Yesu noguru. To wach Yesu pod nitie. Peter gir nonegi bopoti go kidi. So nyalo bedo ni mare ni obiro at a wrong time. But mane ene magino nochome. Iwinjo. Ene magino nochome. So let him be brave. En manangi madag ni